Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang', an kodu kanyakla an Jaramogi Obondo. Kachopo ka to mana ni mondo apuonj nyikwa Ramogi. Gik mapuonjogi gibiro siko, gibiro dong' kendo gibiro konyo oganda mabiro. Koro ka en achiel kuom jowinjowa, iwinje mana matin mantie, lokri japuonj, konyo oganda moko amor. Kachopo e studio ka YouTube mondo apuonj puonj makare. Kabiro ka nyakwa Ramogi, nanyisi ni an jathieth. Kendo gik ma adil godo thoth. Tapuonjo chike luo. Gin chike madawach ni Nyasaye manomiyagi. Ok gin gik minyalo piem go ni ken adhi atimo. Koro sama apuonji weche mag chike luo maki, biro siko biro dong' kuomi. Nago ngero ni kaponi babau loso ndiga kamoro, to oyudo ka customer ng'eny kamolose ndigano, to otiyo gi nyithinde matindo. Koro ubedo jomadongo to okeyo wuok obed kodu kanyo. Nikech samoro ochung', samoro onyasane olwar piny, samoro ogwom kogo gimoro. Ka koro ipong' ibedo ng'ama duong' kibed neno duge, koro ogoli kanyo. Ok ni kom manobete cha ni koro weni. Ni koro aketo nyathina e kom koro e manager mar ang'o? Kama lose ndigni ka. An wuon gi aneno. Iyawone kamoro. Kata mtoka mana kamano. An awach ni an gi gari atho. Nyathina ok nyal kawo gachano nokete iwe nobetie. Kama nobetie tabete gi mamagi. Samoro wamulore gi mamagi. Bende koro kobiro gi chege ni mtoka ne modwa tiyo godo bende modwa make, odwa betie, ok nen maber. En gik ma rundo ng'ato, ketho ng'ato. Koro ouse to kawo kata moro moti mapok nabeti to betie. Koro winjore maber. Mtoka be kaponi mari idwa ting'e to en makosa. Min nyako ok iting'e mtoka. Min nyako ok iting'e gari. Nitie gik moko ma kwadwa timo, tidwaro ni maro gari moro nono. Koro ekikonyo min nyako. Nitie gik moko ma kik wawuondre, be kik wapandre. To kata ka min nyako biro iro ni tuo, ka an tadwaro ni mana kama oninde gi kama ilosone gik moko. Ok ni gokinyi to ywa mesa oda, wamadho kode chae gi nyanya. Ka nitie kama oikne maber, monyalo yweyo kata kama onyalo ninde. Ayie chulo kata jenanda moro gik moko. To mara koro metho kanyo to chiemo kanyo. To in ikawo mari ikelo e room moro oko kaka chik dwaro. Lakini koro okinyi tiome to od nyare ka. Samoro in kata ot mapok nologo dalane. To koro tuo okelo mar buti. Donge ing'e ni keny no kethore? Keny no kethore. Kata an ayudo nyako moro maber. Dala mar Migori kocha mane wabet kode. Nahere kabisa. Lakini koro chieng' moro mamagi ne tuo. To mamagi ni e ot kende. Dala mar Ahero Technical Kisumu kocha. Koro jaduong' na kane ni bosi atong'isa ni Jaramogi, ng'ama dang' konya kaka owadwa moro onge, nyathiwa moro bende onge, to in ema in gi nyara to in ema ng'eyi, wuok kuma intie South Nyanza kocha, ibi nyaka Ahero mondo ikony mama nikech an Uganda. Jaoda tho. To kon mara dang' adhi akonye e ot nade. Mise nochuna chuna. Ogocho to nuoyo ogoch. Koro naamua wadhi gi nyare mana akawo mara matero osiptal Kisumu moluoke. Sama nadonjo e od mara nayudo ka mara tuo mok nyal bulo wiye ok onyal. Remo gi be opong'o ot, otuo adier ma gigo naneno gi wang'a. Koro nagombo na ngero moro ni dak na gi nyar ng'ano rum. Bas koro nakonyo mama moter mama moluoki ma mama oduogo bedo mangima. Koro nakelo mana wiya ni an to koro nyaru ni ka an kode tawinjo ka wiya bara. Koro nakawo pesa miyo nyako ni mar ohala tawere kode. Kech ne ok wabi dak kode kaluwore gi gima notimore cha. Isedhi mineno nyaka rembo mara. Isedhi milokori owadgi jaduong' mimako mari kama misoe gari. Nyare to wadago nwadwa yudo dongruok mare. Nawera gi nyako. Koro mano e answer. Kaka be nitie gik moko ma kidwa ketie tikwer mondo ikonyri maber. Nyikwa Ramogi donge adwa mana duok penjo mag jopiny. An Jaramogi Obondo. Oimore an Marjan Dulo. Ma iluongo ni Marjan Dulo. An Kilifi. An Kilifi Mtundia. Ne anyuol to akalo nyathi
gi ng'at ma ok wuon gi, en ang'o manyalo timre? Marjan ni rapani osedak i joluo ahinya, koro chalo jaluo. Alafu joma ni Kilifi, Mtundia, joma toyo gine. Nitie joma to Kite be Malindi kocha, Kisumu Ndogo. Ageno ne gin kodwa kanyakla sechegi kendo giwinjo. Ka nyako nyuolo nyathi to ok odok okale gi ng'ama nomiye ijno. Orochore kodhi okale gi ng'at moro nono. Kete ochung'. Nitie gimoro mane watimo ni kaponi ng'ama nomiyi ich nolalo ok nyal nene to nyathi koro duong'. Iliele timang'o kendi. Koro nitie gimoro ni neno rembi cha mokwongo, neno rembi mar ariyo, ariyo romo kata mar adek. Then koro kochopo ni chuno ni nyaka nyathi kal gi ng'ato, to kijana mana matin ema dhi timo gini. Koro kende ka gin gik mok ber. Kech obendo thin to pok onyuolo nyathine moro to dhi kalo ni nyathi. Mondo in koro ikonyri iwere ochori. Dono ka gin gik mag juok. Emomiyo jonyuol mawinja obed joma wuone gi joma mine. Ka nyari omako ich gi ng'ato, tihoye onyuolo nyathi, tiwuoyo kode mos modok kuma ne omake ich. Ato koro ok dawach ni en piny mane. Odhi okal ne nyathi mondo obi ogonyre kata kobiro kako kawe gi ng'ato to dhi nyuolo anyuola. To gik moko mani kier maka ne accident, donge koro miyo nyari koro ok dhi nyuol ka chuore. Gik maka magi oserocho nyiri mang'eny. Emomiyo nawacho ni ka nyithindo pon, kata ka gin nyiri, kata ka gin yawuoyi, nyaka ipuonjgi kik giserre kendgi. Nyako be nyaka dimbre modhi katedo dhi ochak nyuol ka chuore, koro kikonyo nyathi ma nyako. To lando lazima, kech joma tindo bongo gi onge. Koro mae gima mako nyiri mang'eny. Kipenje ni ijni nimako gi ng'ani namake gi ng'ato yo seme, ng'ano nolal, ng'ano bakia, ng'ano be norepa. Koro nyaka iti gi chike luo mondo ibi chak inyuol kendo. To nyuol mar nyako dalagi en kudho ne jonyuol. Ibi piele pien jaduong', min nyako pod neno rembe chande, biro ting'e ng'eye. Koro nyako ni kosenyuol ka nyathi koro dwa lokore kudho. Samoro min gi ni oting'e nyaka toke, nyathi wuode to pok onyuol e dala ka. Donge ibiro nego nyithi yawuoti. In iwuon nyathi migogo ma nyako iseting'o. Samoro oseyudo ng'ato mamiyega pesa, obiro gi mandas mang'eny, chak mang'eny gokinyi. To nyikwayi maka yawuoti to pok iting'o, donge iketho nyithindo. Koro nyaka wakonyre uru. Wan gi joma keto rangeye, to minegi kata wuonegi ne ok oketo. To wuonegi ok ing'iyo mos to nosetho. Koro minegi modong'. Sami keto rangai, to mama uonge mare cha, idino ni mama u dalano. Ma kapono pono donje to inyo mama u. Ageno ni winjo kanyo. Wadhi e penjo nyiko Ramogi. An mama mawuok Uyawi, Sakwa. Wuon parwa ne otho to ot mane oweya oti. Tadwa loke kod jokanisa. To an gi nyieka maduong'. To tadwa alok ot kadok chien. To an gi nyithindo, nyieka to dagi ni ok oloki. Ka in dhako matin, ok oyieni loso dongruok magi e dala mikayi, ka tho noneno mar chuori. Inyalo kelo akela jolemo mabiro e odi ka lemo to gimadho chae to gitimo sere ka jolemo. Kar iloso nyasi mar tidar dala ka. Aidha idhi ipangi, kata kisepango tibi tugni dala. Kech mama maduong' e wuon dala ka to ben monego los yore te mag chuore. Koro tem iwuo kode, ulos chae. Tem iwuo kode, uyud ng'ato matero maluonu chike dala. Moyudo mawiye lerno, mane chuoru. Koseloso weche mag dala, to weche koro be. To kaka inyuolo nyithindo, kaka idwa loso gigi e dala ka. Loko ot gi jokanisa maonge ng'at ma in godo kar kae to nyithindo dwa chiemo ka. Idhi ketho nyiri, idhi ketho yawuoyi. Koro penjo mikipenja no en sensitive. Dala ok mari, ni namba 2. To wuon dala pok oloso gimoro amora. Odino ni. Kelo jolemo madho chae e odi kata onge shida, wabo biro ng'e ni mago jolemo. Makata kaponi bende obiro moso jolemo madho chae, iseloso chae chuori. Dala kama ng'ato ok piele piny. Kapok ng'ato opiele piny. Koro wuog oko.
nikech in nyachira. Then ibidwar kaka idwaro yori moro moketi oko to tugo ni dala. Wan gi gik moko minyalo timo kisiri, nikech kata kiseloso weche mag chachegi, inyalo dhi pango yudo yori moro tidhi thuri tero tipo chuori. Koro nyieki chamo kiripugo bang' timo gigi yudo ng'ato timo ang'o gedo cha, nikech onge gima oselos. To kibiro dhi e boye ni uripo kode kata chiemo nyoluoro moro to in emibiro tho, in nyachira. Koro bedo nyachira iluongo ni chira kata kweche odonjo e dala. To kodini ni en wuok oko mar dalano, kik ichun. Adhi e penjo moro, Obondo Jaramogi an Fred, an jasembo to an chogo ei dala. Apenjo ni be anyalo loko rangach koso nyaka ago dala. Asebedo ka puonjo nyikwa Ramogi to wanoyo nikech iwacho ni parnegi pile ka pile. Mokwongo dalau kanyo kama ine chogono, chik wacho ni mano mwandu ni ok wadagi. To nyameru monyuolu ga ot achiel nonyuome rangani, madhoge une manuchamo. Koro ing'eni kaka dilok ot e dala to nyari bibiro nyuome rangach achiel achiel onge. To i dalau ka boko yieni tucho kor chiel ni loso rangai. Mondo mar dala ni to mari kaka chogo. Chogo dong' gi dala, to ok nodong' gi dala no lok ot, oket rangach ei dala. Nyaka owuog oko. Koro wakwayo chogo ma winjo wasani. Chogo modong' kata e mier madongo gi matindo mago mag luo. Wuog oko mar dalau. Chiendi be kik iriw gi mar dalau. Ok idhi dongori kiriwo chiendi gi mar dalau, ok idhi dongori kiloko ot ei dalau, ok idhi dongori kihobo chiel kor dalau. Wuog oko. Dala to mari koselos chach mama gi baba, koro unyalo pure chiemo moko makonyou gi dhako. Upura pura, ulosa alosa. Nyathini bok iyie doge toke ni dhi gedo ka kwargi. Ji gedo ka dhi mwalo, oula maka kwaro, luoko maka wuoro, to maka wuoro luoko maka wuoi. Owe anyuola moko makawo nyithindo to dok gedo ka kwere gi malo. Ka koth ochwe to nyithindo go luoko go oula to gin maginyuolo nyithindo go. Mano bam, nyithindo ok dongre. Ithirogi. Lo iwiloga. Liele mok wil. Inyalo ng'ado lopi matin tiwilo gi ng'ato mondo nyathini obed safe. Tok ni chune ni dogi gedi lite maka kwaruka. Odhi dongore nade. Mana kaka kwaro no duong' ahinya, to were gi liete go to odhi odwaro kamogede ka kwargi gi piny, kounde bende luoko mana nam moro mok tok dalagi. Mano to winjre. Koro wakwero chogo ni gi chuny kendo gi paro maduong' ni kik osike dalagi. Kanye mano nyuome nyamin gi, nyaka odar mobed gi rangai mibiro nyuome ng'owa nyithinde. Ageno no winjo. Wadhi moro nyikwa Ramogi. Ka in gi penjo tinyalo ndike namba mar 0718 558860. Ka in gi penjo kendo inyalo ndike Airtel 0733 772600. Ibiro yudo duoko makare e YouTube ka. An iluonga ni Dora. An nya Bunyore. An minwa ne onyuom pesa ok dhiang'. To ne osetho e dalane. To mama to ne nosetho e dalane. To mama to ne osetho ma oik korgi. Baba notho e dalane to min gi to nodhi oik thurgi. Koro mama matin ema odong'. To ok odwara nyaka chuora te. Atim nang'o to jaoda dwa nyuoma. Mokwongo kama ne mama wuonyuome pesa cha, baba ubende osetho to in gi dalau moluongo nyingi. Dang'adni rieko ni etie chiendu oko kanyo nyaka e gweng'u kanyo. Nitiere wuoneni moko ma be nong'e babau. Dhi kuondego mondo idwar wuoneni go eko, inind kuro, imigi sukari. Kata ka jodala nyiek mama wuok dwari, bed mana kode mamor mondo ibi kaw teko ni gi teko nyithinde. Makama kosiep gi jirani oko kanyo, baba ni ji nong'eyo, wete gi wuonu moko nitie mapok otho e gweng' kanyo, ibiro nyuomi kuondego. Kendo kari idhi rie makare, makata kapo ni ori biro kelo dhiang', to chuori ok tho, kata nonyuomeru pesa. To samoro mama umodong' mok dwaru ni nonyuom dhiang'. Idhi nyume nyuma dhiang', jogo dhi chiemo chiemo e yo makare nikech babau nologo korgi mamau. Kata be ni nonyuomo pesa, to mamau be en nyamwa. To kamidwa kete kenyni ni, kaka nyar jaluo manonyuol gi nyar mwa, nyar jaluo ka jaduong' cha nyige nosenyuom dhok, inyuome nyuma dhok kanyo ok itho.
ochego bok ti to kech mokwongo kama ginyuomie no ok ong'adi e pendi, gin owete gi babau matenge mondo ikaw chiayo gi iwenegi. Ka mamau modong' cha nyalo dwaro chiayogo, tinyalo miye matin, to ng'eny chiayo biro dong' kama onyuomie cha, kata chiayo achiel kende. To ng'eny gi imiyo mamau mok dwari. Ki janyuol kok dwari, tidwaro mana kore nyaka uwinjru kode. Jomoko nigi kun, kijende, jomadongo. Janyuol ni ok inyal kuong'origo. Ni wacho ni ok odwara. Ok odwara. Onge gimomiyo ok odwari. Dhi ire ing'ise ni mama an mok idwara ni kawuono abiro. Ng'onna. Akelo ni mana sukari, aonge weche mang'eny. Titoyo mana mama uno. Dong nitie gimiluongo ni customer care, kata wuoyo makare minyalo nyoso godo mama uno. Ok inyal wacho ni ok odwari tiluonge ni mamau. Shida ilikuwa ni nini? Ini manyaka idog chien. Kech obungu ni dhi speedi to ringo kabisa to pod itin. To mirima mang'eny go ok dhi konyi. Ng'ama duong' no nitie mana gima nitimo. Koro akwayi ni lokri mondo ibed achiel gi mama ucha. Kodagi tinyalo nyumi oko to dhi okaw chiayo. Kaka iwacho no dagi no. Kech be samoro in gi mirima mok inyal lokori. Owete gi uru nitie. Malos kari maber. Manyumi nyaka dhiang'. Kech mama uwe makada ochamo dhogi go do tho nikech nokoter dhiang' thurgi. To jomodong' ka to chama chama. To mama ni mok dwari ni onego bed nokaw dhog go. To dhiang' achiel iwe kama nonyuomi ka jiran cha. Kech kata ok odwari to en moiko babau. Manyiso ni en mamau. Mirima ok wanyal puonjo godo chike luo. En kwero. Aya. An gi wuod nyieka maduong'. To nagoyo dala koonge. Koro ok odonj ga kobiro. Wabudho mana oko. Koro sani to osegoyo dala. To goye machiegni. To nyithinde jobiro ga. To aduoko dok ok gichiem. Mokwongo kata ogo mana dala. To ok ong'iso ni koro duong' koro nyalo donjo dala janyuol. Ka in janyuol manende ohero nyathi. Nyathini nyalo biro abira nyaka dalani ka. Owe bet ga gi oko. Chiemo kende mok gichiem. Nikech ok in tayari mondo imuk dalani. Nikech onego bed ni nigo dala koonge. Nikech en wuod nyieki onge shida. To ok ochuno ni nyaka nyithinde nyaka en gi ng'am dhoge dalani ka. Dalani ka gibiro abira to wach chiemo ne mada. To ka tek timuk dalani ni itug dala manyien. Mondo gibi gidonj kanyo. To bende dalani mineno nyogocha. Obiro tugo moro. Nonego bed ni seche manobiro ga techiel cha. Nitimo matek titugo dalani ne yo makare. To donje kaka wuod nyieki. To kine kibegino ni kao maweth uwuoyo mna gi oko. Wuoru kata meru mogo dala kionge. Chiemo gi gedo gi nindo kanyo dala. Lakini donjo tidonjo kuma wuoru nitie. Kata nogero kionge ten mamo idonjo. Gerangach kanyo kata rot. Nindo chiemo kende. Nyathi ema kogo dala ka wuon kia. To wuon gi be pod donjo gi kor chiel. Wan gi bat kor duong'. Wan gi bat kor tin. Ma wuoro nyalo kao ragwar go panga tibeto go kor chiend wuode kanyo. To wuon gi min gi donjo. Ka en oth mana kotho. Dengo to wuok. Onge gima gitimo kanyo. Kochopo sa tho. Mano koro nyathi ogedo to jonyuol kia. To koro tho. Jonyuol donjo to denga gima gitimo kanyo. Gidonjo gi kor chiel. E bat kor tin. Ma joma tindo gedo. To ma ini wuon janyuol ni gi mama ugi babu jogedo kionge. Idonjo kanyo mibed nyaka piny. Onge gima timi. Nindo kende. Gi chiemo kende. Ageno ni winjo gino. Wadhi mbele nyikwa Ramogi an Jaramogi Obondo. Kwa puonjo chike mag luo moja kwa moja. E mashinde madongo gi matindo ka. Eli Adhola wuod Asembo penjo ni dhako oringo chuth. To weya gi nyithindo adek. Makendo. Magoyo dala gi dhako manyien. Gi nyithindo dhako machon. To koro sani gin gisegedo. Kendo gin gi mon. To gidwa dhi nyombo. To ok na nyuomo min gi. Atimo nang'o. To be ginyalo wuok e dala mamani. Ka gidhi goyo dala. Ne ok adhi chamo gweno. Gin gidhi timo nang'o jodongo Caleb kod jaduong' Obondo. Dholuo wacho niya. Inyalo tero mise. Inyalo oro nyithindo gi machon kiwinja sani kata kiny. Chok nyithi mama gi mondo ior gi wayu moro kanegi. Mondo idhi log kuro. Ticham chiemo madhako. En rech. En ring'o.
kech mama miduogo riworigo ok matisni manodhi chuth chamo ni giriwrigo koro dhi adhia kodgi nyaka negi nyithindo gi maen kamaru mane nyaro ringi ja to gitedi ni logi tiwenegi gimoro chiemo kende tu then nyithindo gi biro dhi nyuomo mondgi kendo gichiemo to kaponi ni chamo gweno ka mama matin to in e wuon gi monyuologi gikuongo gidhi gicham chiemo ma dhako kaka rech gi ring'o bang'e ibiro pangi to gibiro dhi chamo ang'owa gwen to wach mondo giwuok e dala Nyachira ka gidhi go miye to kuong kikitem chik manie piny ka ni nyaka polo chogo matin ma en mamau matin ok unyal luonu chike mag wuok e rangai kudhi go dala kacha ne opidhou apidha koketou aketa mondo ujot matin to ok ni uketo kanyo kar timo ang'o kar kowo dala kik utim gima kamano nyakora Ramogi ka utimo gima kamano kithiro dala mama matisni gi nyithinde te jogi nyaka gomne miergi oko to golgi piyo piyo mondo gidhi kanegi kaka in wuon gi dhi lok kuro ticham chiemo madhako tiwuok gi oko kiduogo biluokori tiwuok inindo oko koro kiduogo ka to kabe kibire to wik mangima mi dhi chom igol gik mani chamo ka tet mi bed ng'ama kare kinyalo penjo dhako matin ni koro idwa bet kode achiel unakaa kwanza unapoa kwanza nyithindo misenyuolo madongo go we ketho ya onegi yore to dala ka to giwuoge oko mama ni ok nyal gero nyithi nyieke madongo kama to nyithinde be nitie dhi ketho ne nyithindo kijawinjo tiwinji nyakora Ramogi Ajwang' ageno ni nembni ariyo machiwo koro achiel mar Safaricom en 0718 558860 Airtel en 0733 772600 an Jaramogi Obondo kendo amor ageno ni wan kodu kanyakla kendo unie line koda pile ka pile. Erokamano ahinya.